Gi weche geko kata gi lipod na mawuok e kaunti no ma Migori bende makoro kele giko mar weche manyien e machuok ka kidienyendi mar podho chieng'. Nyinga Tracy Ouma. Kata kamano kapok awe chutho to wadani mondo awe kanyo kod lipot mopodhi mane oloso kanyo kod jafwambo kendo ripota marwa Felogo Blizo Ochieng'. Mchele en kanyo achiel kuom chiemo go eko mani kod ndhadhu maber e ngima oganda kod yuto makare ne jogo eko mapidhe kaluwore kanyo eko ni kod chiro mapiyo kipimo kod cham mamoko. Emomiyo koro piny owacho komakore kanyo endo kod migawo marango kanyo eko weche go mag dongruok e alwora mar Nam Lolwe mano kanyo eko Lake Basin Development Authority koro nindo chako chenro mar neno kanyo eko ni ochele mawuok kanyo e alwora mar Nam Lolwe obedo mathoth moromo kanyo eko pidho oganda jo Kenya duto. Mano ende makoro nomiyo ripota marwa Felogo Blizo Ochieng' ne otimo kanyo romo kod jatatije maduong' e apisi nendo mar Lake Basin Development Authority kendo ne olosonwa sigana e yo maket kod maendi. En okinyi majaber mar chieng' tich abich arado kod director maduong' e apisi mar Lake Basin Development Authority mayudore e boma niendi ma Kisumu. Mano migosi Wycliffe Ochiaga. Kendo tok rwaka kod rwak makende olerona maino magiseketo kotenore kod dongruoge e alwora ma Nam Lolwe ka pek mar puro chele bendo miyo pek e twak mare. Okwanona moko kuom gwenge ma LBDA dhi e nyime gi puro chele. Lake Basin Development Authority en bad sirikal matiyo e alwora mar Nam Lolwe mondo okel dongruok mag Nam Lolwe kendo mendo olos ngima kendo ber ngima mar jogo modak e Nam Lolwe. Kuom chenro mang'eny mwatimo, achiel kuomgi en mar pidho mchele. And mchele wapidho e scheme miluongo ni Kimira Oluch scheme. Ei Homa Bay County kanyo nitiere Kimira scheme to gi Oluch scheme. Now Kimira scheme nigi sub schemes mang'eny. Moko kuomgi en Undago sub scheme manyocha watime harvesting mar mchele. Nitiere Kital sub scheme, nitiere Oyuma sub scheme, nitiere Konyango Majeri sub scheme to gi mamoko. Migosi Wycliffe lerona ni nyaka gie sani kwan eka maromo 5,000 en mano moseketi ochele mane gwenge ma Oluch kod Kimira e Homa Bay County ka chenro ma kamae ma itimo e kidienje mopogore opogore en mano magitimo machiegni kod jopur e gwenge ma kono kendo lek margi kaka apisi mar LBDA en ni kochopo dwe mar adek higa makiny to biro yudo ka gisepuro ochele e heka maromo 20,000. Osekonyo jopur puro puodho maromo eka 5,000 and Kimira no duto te nigi eka machopo 20,000. So pod wan gi tich maduong' mar konyo jopur mondo wayaw eka 15,000. And kuom paro ma wan godo gi mpango ma wan godo en ni kogik higa manyien dwe mar adek to puodho maromo eka 20,000 biro bedo active Kimira kanyo. Either ipure kata itimone doyo kata iwire kata itimone harvesting. So puodho maromo eka 20,000 biro bedo nodich ba higa manyien dwe mar adek. Bende koni gombo margi maduong' en ni alwora ma Nam Lolwe bende koro ni nyaka bed opara manyime kaka achiel kuom gwenge ma pacho ka manyalo golo mchele moromo pidho jo Kenya duto ka achiel gi konyo e chopo lek mar piny owacho motisi ni bet agenda. Gino ma dhi ting'o malo ngima jopur kokalo e bero yutogi kod neno ni chiemo bedo moromo pacho ka kata mana dukni madongo ma itiso ni supermarket koro ni biro bedo ka uso mchele go e nengo moyweyo ne jopiny. And gima wawacho en ni alwora mar Nam Lolwe onego bed ni kikwano jok magolo mchele e Kenya to kwanwa kaka jogo manyalo golo mchele mar oromo feed kata oromo pidho jo Kenya duto te. And maendi luwore gi wach ma sirikal nigodo miluongo ni better agenda. Tiende ni pur mar mchele ni biro ng'awo ngima mag jothurwa malo, ji dhi keto pesa e ofuku, ji dhi bero ngimagi nikech chiemo nitie, and ji dhi tero nyithindo skul, ji dhi bedo gi teko mar chulo kata mana pesa mag thieth. Kuom mano, Wycliffe medo kwayo oganda e alwora ma Nam Lolwe mondo koro ni owuog oko kar rombgi omak motegno weche mag puro chele kokalo e chenro ni ma sirikal sani dhi godo nyime mar siro jopur kod kothe kachiel gi gigo madwarore mondo ji oyud kaka ginyalo konyore e yore mopogore opogore. So daher mar kwayo jogewa duto te, jogo mosedonje pur odhi mbele gi pur, jogo mapok odonjo be mondo odonje pur, and wan kaka sirikal wadhi support gi weche mag
inputs, mano puro, yudo kothe mabeyo, yudo yedhe mabeyo, mondo jowa oyud gino manyalo loko ngimawa e alwora mar Nam Lolwe. Okoni mondo miyo chenro maber ni chop kare, nyaka gimakre kod riwruoge mamoko, komedo jiwo jopur kod migepe mamoko mani kod paro maliw ewi pur kod pith, mondo koro ni oti kodgi machiegni. Watiyo gi stakeholders mang'eny. Achiel en county government mwatiyo godo. Mar ariyo gin cooperatives, saga mag jopur ma watiyo godo. Mar adek gin jomoriwore miluongo ni irrigation water users, IWUAs, magi joma tiyo gi pi. So en riwruok mar joma tiyo gi pi. And then wantiere kendo gi jogo mwatiyo godo mogolo lopegi mondo pur. Nyaka gie sani, kwan omenda manie kind milion 14 kod 15 oseti godo e chulo jopur e kar puro chele mayudore Kimira, kendo ikruok osekete makare mar chako pur makamano e kidieny machielo kaluwore kod sir ma piny owacho keto ne jopurgo. Pesa mwasechulo averagely e dwe mwatieko dwe mar 6 kagore dwe mar 7 en milion moingo 50, but wasespend milion kind milion 14 gi milion 16 e pur mane watimo Kimira, and mano pesa mane wachulo jopur, and jopurgo oikore mar chako the next phase. Kendo wan kaka sirikal wayie mar support gi kendo waikore mar support gi. LBDA nyaka gie sani osegoyo okang' mar puro chele e counties mopogore opogore kaka Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay kod Busia. Kendo pod gin kod lek mar dhi nyime gi pur makamano e puothe madongo, ka lek margi en ni japur oyudo pesa makare kendo ok obedo kod pek e tero nyithindegi e skul, kaachiel gi bedo gi ngima makare e kind ber mamoko. So e pur mar mchele ok wasupport Kimira Oluoch kende. Wasupport Kuja Migori ei Migori, wasupport jo Southwest Kano e Kisumu, wasupport jo Kano kendo Kisumu, wantiere gi jopur Budalangi, wantiere gi jopur part of Siaya, to gi ei Muhoroni bende nitiere jowa mwasupport e pur mar mchele. And part of Nyakach be wadwaro ni mondo waket pur mar mchele mondo odhi mbele. Fellow Goblizo Chieng, Kisumu County, Kala TV.